1-on-1 Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Inilunga jachore letna tindo yanya jachore no letna Joma luonga jachore no letna Inirenda jachore chongi. Ramogi manakakapile kawuono iluongo ni Saturday as usual wakeloni the Super Sato. Super Sato makawuono is very super because we have a super talented guy in the house. This is one of the most famous keyboardists that we have in the Ohangla genre by the name Omin Aneto Jawaya. Omin Aneto Jawaya ako ndani ya nyumba anataka kutu ya wakiswahili maorane kama anapara Serwenya. Omin Aneto Jawaya biru wuyo kodwa matino kodwa sigando kodwa sitoche kodwa nito waya tere nare. Omin Aneto Jawaya ndani ya nyumba Maendi the official keyboardist mar Freddy Jakadongo as we talk. Ende ma kuponi iwinji wende ma trend ka en adwa penje ti to ngima miyiero ka bene mono goyo dage ngima miyiero ben obiro kono kanyo endo Iga mosedonjo kanyo no endo kaka ineno no kuponi pok subscribe na YouTube channel ni endi subscribe mondo anytime mawan live iyudwa. Meanwhile we want to appreciate you so much nyaka ne walok nying be wadhi maber omera ome mogoya matin but wadhi maber sani ok luongo ni MC Omari Nash iluongo ne Omari Nash. MC wawer luar no sechako donje wiya wacho ni MC kori wene nyithindo wanjo madongo wan Omari Nash MC weri go kabisa bed koda nyaka ngwatieki chenro ni. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Mata kona kama asoro saya kama kisaya kama Omari wojo moko Ninash wojo moko ingeni mogo wangyo ido maji yodoke pimo kuo ni mogo wangyo ido maji yodoke pimo kuo mogo wangyo ido maji yodoke pimo pi mogo wangyo ido maji yodoke pimo pi kora mata kona kama Omari wojo moko ingeni mogo wangyo ido temingwenye kuonderio kabeyo de mabe ne wangwenye kuondi boro koponi beyo de mabe ne wangwenye kuondi boro angi modok mayo ne wangwenye kuondi boro ngi modok mayo ne wangwenye kuondi boro ongeyo gero gero ni mogo ongeyo gero de ongeyo gero gero. Right nyakura mogi wan kaendi gi wendo marwa kaka pile iluongo ni Omin Aneto Jawaya wakile kae chenro mar Super Sato. Super Sato kaendi ma chenro mwakile joge wamiyo ji platform wadono ng'ere godo nikech wan kaka joluo wadono makre kanyakla mondo wa move into the next step. Karibu sana Omin Aneto Jawaya. Inema esiwinyo kiluongo ni Omin Aneto Jawaya. Ang'o miyo waya ni nobiro e pachi? An ok aluongra. Kana donje thum.
to ne nitiere wuod gweng'wa moro miluongo no This Jaraya. To nonge nyathwa miluongo ni Neti. Koro ene mano chako luonga no Omin Aneto. Omin Aneto. Omin Aneto. Koro je Omin Aneto Jawaya. Ma Neti ni to manyathiu. Neti no mano nyathiwa. Koro ene mano chako luonge Omin Aneto Jawaya. Omin Aneto Jawaya. Lakini koro nyingi manyingi tiluongo ni ng'awa? Okay, manyinga luongo ni Geoffrey Otieno. Geoffrey Otieno. Geoffrey. Geoffrey Otieno jakanye? Ajakanyada. Awuok Rodi Kopany. Kamano. Koro Omin Aneto Jawaya ma jakanyada mawuok Rodi Kopany. Okimiwa history ni matin kaka ne donjo e field makoro igo waya, makoro ibedo japiano, makoro ng'ere ma isitiyo gi jothumbe mang'eny kabisa. Okay, ere kaka ne donjo e waya ni? Okay, sama ne pod nadhiga school, to nitiere ga onanda mikudho gi dhok ni. Ne mit na mapok odwaro yudo. Ma odongo mayaka godo. Odongo mayaka go koso ne goyo. Nogoyo ga. Koro ne mit na, koro nan gi interest. Koro mane gima nakawo takudho agoyo godo thumbe moko mane ji osegoyo osogo winyo cha. Tiriri ti aluwo winjo ka gogi ne mit na. Kasto achako adhi abedo gi interest mar keyboard kanano ka ng'ato diyo to mit na mapok odwaro yudo. Ema kaesto koro achako ni gini nyaka ng'e. Achako puonjorago manyaka koro gik kama koro anyalo goye. Anya diye to ng'ato wer, Koro kanye kamano koro ne ok anyal goyo copyright. Naga iluongo ni modern, en na moro man kanyo ma igo to ng'ato nyalo wergo. Koro kachako puonjora copyright gi mos. Kasto an bende adhi makoro agi kama koro amanyalo compose waya mara moro mopogore. Kamano. Ere koro ng'ami wacho ni opuonji waya nikech mondo mi puonjri makoro ichopo at least ikale lwet ng'ato. Iwacho ni an akale lwet ng'ane kaka an kapok abedo MC, anyalo wacho ni akale lwet aluoji panorama. Ineno? Iyudo ka ng'ato kaka Mata wacho ni an achako gi raracha wurga yuno. Gimoro machalo kamano. Koro ng'ato nyaka bede gi preference moro, yani kumorify ba wacho ni an nachako gine gi ng'ane. Okay, ng'ama no omako na key. Mane kona ni mak idhi kama. Neno This Jaraya. This Jaraya ni. Obedo ka to ku chaka duga nwang'ora gi Denis Nyagongo ku This Jaraya koro ochako bedo maonge machiegni. Nwang'ore gi Denis Nyagongo. Denis Nyagongo na mina nato gini kama kasa dhi mategno kamano. Okay. Koro ine kale lwet ji areyo. This Jaraya to gi Denis Nyagongo. Iyudo ka kima This Jaraya mako, kima Denis Nyagongo mako, to kima ne gimiya ema mako anbe. To koro ing'eni ne chako gine gi dala koso gi Nairobi? Gi dala. To ere kaka koro idhi temo ma ichopo Nairobi ka? Sani in gi Freddy Jakadongo, ere kaka idhi ma ichopo kuom Fred koro? Okay, kaka dhi machopo kuom Fred, iyudo ka asebedo gi jothumbe mopogore. Koro chieng' moro ma jothumbe mopogore opogore, ing'eni kiwacho ni mopogore. Inyalo ndekono matin ni atiyo gi ng'ane. Achako gi Rambanya Sefa tiyo godo. Kasto achako atiyo gi Ogola Nyundo atiyo. Ogola Nyundo isetiyo godo? Ogola Nyundo atiyo godo Nyanza Club, Homa Bay. Achandra mojoga? Otis Nyakwanyo Oguda. Ne Gaboy Landlord. Mago joma tiyo godo. Koro koro ndalo moro nolos ga nen ga arambe to notimro Ugis. Koro kae kama ne Virgin Lake Resort. Koro kae kama nadhi arome gi jothumbe mopogore kama joting'o Freddy Jakadongo. Bang' kanyo ka ji nopogore to Ken Kiche. Fiesta en ng'ama nong'eya. Kech nosebedo ko owinjo ga kuonde magoche, obiro winjo lwado magoyo kaka go piano. Ne more. Okawo namba na. En ema koro notuda gi Fred. Ogochona ni Freddy Jakadongo dwaro ja piano. To idich kose nyalo dhi konye. Ang'ise ni an
kama wantie gisani to wan keyboardist madhi karibu adek. Fred kokoso ja keyboard anyaringa dhi akonye. Koro kanye kama nadhi Fred. Fred koro achako godo tich. Aloso koro wagoyo koro weini nagoyo moko mag mano en Kisumu poko biro Nairobi mano pod Kisumu. Koro awuok gi dala Homa Bay adhi Kisumu. Watiyo Kisumu kanyo ero ma wawuok mochako adhi kode studio. Thumbe mane wadwa go kode nodhi wuok maber. Gin waya makane ji winjo to ne gin kimiwa example moro title moro. Alemo to lemo tamore. To gi Derek Wudorongo. Mago ne gin waya ma thumbe man nagoyo waya to nodhi maber. Koro kanye kama koro ne ji ochako winyo Omin Aneto kamano. Omin Aneto Jawaya. Omin Aneto Jawaya. Kamano. Okay. Koro gisani ende nyakora mogi kaka winjo no endo wan ka ende ge Omin Aneto Jawaya. Omin Aneto Jawaya is one of the famous keyboardists, the long term yao kizukabuna kegi motima Kiswahili kizungu hata mbona gine tachaka gine mateni adu na duoki chien mateni Omin Aneto Jawaya kore kocha koduogi ngeni jok mang'eny se wacho ni ka ine field ni ende tiyudo ka family bagi mateni nikech ong'eny gi raha. In kaka japiano inyalo konwa ni ng'ama nigi family ne man gi ode maber koso podi manyo. An ang'ama nigi family. Joga nitie gi ndala gi sama wuoyi kodine. Koro ang'ama bendo osego dala ne man gi dala ne okin ng'ama biro konyo to kunyo ot. Hanan gi dala narangaya mato joga obeni dala. Koro an abira manyo koni taringa dhi dala nenogi. Amanyo taringa dhi nenogi. Ayuri kamano. Right. Nyakora mogi kaka winjo no endo inyalo penjo Omin Aneto wan kode ka endi kendo wamake ngwa ma endi the MC not MC ang'omiyo MC ng'eny kora koi konye ma endi the keyboardist mar Freddy Jakadongo awachi ni wakele ka endi Super Sato embo konwa matin nikech en multi talented. Ogo piano, wer bo wer, otimo gik mang'eny momiyo wakele ka ende mondo okonwa achiel ariyo adek. Koro iwacho ni ng'ama nigi joge ma in gi dalani segoyo. To ere kaka kori manage ma family ni dala to in Nairobi. Family ni dala to in Nairobi. Ere kaka itimo. Donge okay. Teach sa kawan gi teach weekend. Nonka weekdays okwati. Aringa dhi abedo dala. Abedo gi joga gi. Kugik dichieng' modonje tich. Aringa dugo Nairobi. Samoro bende tich oterowa Siaya kamano. Koro manyiso ni inyalo dhi dala kor tich. Samoko ti. Okay. To koro gisani ajawa to itimo ndalo matin iyudo ka jomoko tiyo diriyo, mostly ji tiyo didek. Mano tich abich, Ngeso to gi Sunday ndala dek. Ere kaka i-maintain michulot Nairobi family be ino koso in gi side hustle moro mitimo pogore gi banjo? Okay, mostly thum ni ema keto mbele. Ene man nakokelo na ina ka. Koro minot kani dala ende nitie tich motimo ouso ga lewni. Mora kaone ga lewni Nairobi ka okaone samoro en medo biro Nairobi to kawo to dhi to uso. Koro wadhi kamano. Okay. Koro unyalo wacho ni thumbe miketo mbele but at least in gi business moro matin. Moro matin ma nyalo miye support ka konyo kodhi maber ahinya to ka kucho. Nyalo yude minya dhi kawo kata mano mena mo. To koro nyaka yud Freddy be iseloko jathum mora koso kaka ne donjo ka Fred pok iwuok. Ka Fred kaka na donjo. Asebudhe. Asebudhe pukan no ka wuok adhi kamoro. To aparo ni ka donjo ka Fred ma napuonjora MC anayudo ka igoyo ne Fred waya. To ne un gi ji mang'eny, anyalo paro utiyo gi Mose ka Judy, usetiyo gi ji mang'eny kabisa. Jogi te oserengo. Nitie jok mana yudo kata ka tiyo ka Fred kaka MCs.
jogi te oseringo iwinjo in en ang'o ma pod oketi from that long koso en ang'o momiyo jogi to wuok to weyo ka in idong debed ni in emichudo kuri dong gi pesa maber jogi ringo weni koso en ang'o matimore? Okay. Gimoro okay, an dang ni moka hero nikech ka bands to nitie manyalo dhie machielo to dang ni moka hero ana bida nikech chalre kata awuok ka Fred adhi ku pod en na piano achiel ema dhi dio kucho donge piano ema dhi di kucho to ka benda we mana piano donge ni kuru ji dwaro mapato like sane wawach kata for example one of the leading bands iwinjo uluonge band moro ma is leading okoni ne my friend okoni donge chame 5000 because with me 10000 poke yudo gima chalo kamano because gimoko dango wuondre ni wate wadwaro maisha maber and gimomi wuok dala mibiro nyaka Nairobi and we are looking for greener pasture gima ni obede maber molo kaka nyocha en kanida Kisumu is it koro watch ni ngato approach ni koni jogi mi 5000 per show bi one of me 10000 poke yudo jo machalo kamano ko se yudo to ine mokidwa yudore but yudo ka ngato onyalo dhi chako timo mano to agreement okodhi fulfill onya time kata for 2 days kasino akoro chako legeza omi koro less than the amount manu winjuru ko yudo ka koro ino ka afadhali kuma ne intie kata otin to kawa to ne kidhi to samoro winjruok cha mano dhi kelo weche mang'eny kindi gi ng'amulu gino ibiro ni ma ng'anyo chaya ng'an tuo koda nade ng'an timora gik machalo kama koro ibiro beda ka ivumilia ibiro bede meiri molo dang ni dhi kucho ichaki wuok kama chielo ichaki dhi kama chielo but mano to en gima timore but kikorano wuon to kaero dang ni ne mano tama. Okay. Koro ka dangwa waje ka Freddy ma disco makore sabodane kama disco ka dani wachi ni onge problems minene joguriti maber kozo ena kuvumilia iwacho ni bwana we wavumilia wadhiri gini ema sewacho ni ena kuvumilia ivumilia gi mimi yudo challenges to ng'eny samoro bende udhi show kodhi maber ka show kodhi maber kiny pod uchako dhi show manya bedo maber koro waka wayude koro tek ibude buda onge kama permanent onge mogdang waket niya kaka show no bedo maber kawuono kaka kiny no bedo maber kamano pogruok nyaka bedi koro kata tek to wabude buda to bedo mayo awi mani luogo ne Omin Aneto Jawaya to Omin Aneto sani koponi ing'eyo e kinde mono ugolo ngema miyiero album daga ngema miyiero to gisane diwache ni maisha uchenji ni koso podene na sawa kaka nen kocha binti challenge mise yudo bang ngema miyiero okay ndalo mane wagolo daga ngema miyiero ne pod ne weche moko mag COVID-19 ne okodonjo to ka sama ne koro corona no dhi odonjo ni tuo mar corona odonjo to no dhi kelo pogruok mang'eny nikech iyudo ka ndalo cha nwachako teachers from Wednesday to Sunday corona kodonjo ni koro ji lor ya bache koro lidhe ma samoro chake mana Friday to Sunday samoro ben mana 2 days in a week koro mago gini challenges manyaka koro kel the difference ayore to ugono matin about album manyochu golo machiegni ni iluongo ne Lave Moyeri gen thumbe gi Lave Moyeri thumbe ni gin karibu 13 thumbe 13 gin songs mang'eny karibu 13 kiwacho no matin about album ng'eny nitie jomoko mabende giwinja ne Freddy nyocho golo thum manyien mamako kabisa ni
Freddy yo sede paro jaherana. Yo Freddy paro jaherana. Yo Freddy paro. Mano kore lave ene mikuru wacho ni lave moyieri no. Koro mane ma mudong kato koro gine luore mago koro ma como luore but to men yo Freddy avero jaherana. Shout out to my big brother, my father, iluongo ni Apengo biscuit, Apengo mono chwako thum ne mumia paro gino tafadhali kik ng'ato wach ni Omari wacho koro. Okay, kono matin about album ne launching ne no boko le machalo ne chalo Luo festival no pong marai. Launching no kodhi marach. Launching no dhi maber. Kichikana no the crowd kaka jino attend. Ikoni gi no kodhi marach. Yes. No ber. Mangiso ni jo piny be koro ne morgo. Ngine ka ng'ato wuok ode dhi gima godhi gima omorgo. Yeah. Giso ni no okrach. To okay. Koro Omin Aneto imbe kaka Jawaya nitiere kaka imbi golo thumbe ni moko. Kamano. Donge imbi jangolo kikore. Gisani se golo thumbe di. Sani thumbe masegolo gin thumbe aboro. Thumbe aboro. Mane YouTube te. Gine YouTube. YouTube ni luongo ne Omin Aneto. Ok Jawaya. Aja kacha Jawaya ka enana koro Omin Aneto. Omin Aneto. Kamano. Dhie YouTube kacha endo. Dhie YouTube. Man Omin Aneto. Omin Aneto. YouTube Omin Aneto. Support uru brother. Mondo brother support sister. Mondo wadongre uru kanyakla. Dhie YouTube kacha timanyo Omin Aneto. Ti subscribe ne, I share, I like, twadongore kaka konae. Koro, in gi mission mane kata plandi ma inwo kaka Omin Aneto nikech same se chako mako microphone to nyiso ni nitie kaka se chako beneno mbele mopogore kuma intiere. Okay. An bende agombo ni iwacho ni kamilukuri okitwa. Yeah, exactly. Ambe agombo ni mbele ka. Amba biya bedo ni an ng'ama nigi band ni. Kuro wende gagi aloso gi kam sama pod antie ka Fred ka to kase loso gi dia record takete YouTube. Koro kugik mbele kucho kata kura yawo band to an gi wende na matimore nade mini segolo mana segolo kura awera kura entertain godoji koro kadwele copyright ahinya awinji kuro meke agi koro makura wero. Kamano. To koro sane kaka go ne Fred Waya bi yude thuolo moro in kaka ng'ama dwa gol juogi ngene thum giri juogi in kaka ng'ama dwa gol juogi bi yude thuolo moro ma Fred mi niwe koro Omin Aneto bogo ogole juogi koso in ne Waya igoe mana sama ionge gi Fred. Thuolo nitie. Ok dakawach ni thuolo onge. Sama pok Fred donje stage, wa entertain customers musibedo stage ayudo thuolo ma wer godo. Ichalo gi mi waluongo ni curtain raise. Kamano. Koro ego Waya at the same time in curtain raisers. Koro sama Fred pok obiro ti wer. Ese kamano. Koro sama Fred pok obiro ta wer to okan kenda tie jomamoko bende mokonyre godo kae. Okay. Right. Inyalo kono joge nego type mane mar thum ingeni thum wan mopogore wan gi rumba wan gi benga wan gi thume mopogore koro inigo mane okaga go hangla aga go hangla okay inyalo wacho ni no ohangla rumba kalora po flow igo thum madhi mos okay moro marikni gona chiel moro winyi kaka de. Okay. Nitie mana awero kodo Pauline. Nitie mawero kodo Winnie. Kuro anyalo temo mar Winnie. Tem na Winnie. Gimana dona koni en Winnie na mitemna. Nitie mawero mbaka mapenzi.
mana pod awiro mana wini. Koro wacha natim ni achiel. Mpaka mapenzi no be pod sawa. Koro wiakano wile gilerana kamigo embaka mapenzi Aol. En kamiolo, en gipat miolo. Kama ni wiakano wile gilerana kamigo embaka mapenzi yolo kamano. Kamigo embaka mapenzi. Kusadi malo. Kamigo embaka mapenzi. Eko diranyo. Okay. Wiakano wile gilerana kamigo embaka mapenzi. Kano wili giwini kamigo embaka mapenzi. Sama wini okelo wiye igo embaka mapenzi. Kawini okelo wiye igo embaka mapenzi. Kama jiari yosebetie igo embaka mapenzi. Kama Omari obetie igo embaka mapenzi. Kama Ochieng obetie no igo embaka mapenzi. Kama Soro obetie no igo Omiyo mapenzi mapenzi yo yawa weche mapenzi mapenzi yo yawa weche mapenzi. Mana zekwalo. Mana zedego. Mani lugo no Omin Aneto. Owacho ni mapenzi igoyo mbaka mapenzi. Mani segolo. Mana segolo. YouTube. Iluongo ne mbaka mapenzi. Mbaka mapenzi. The kachacha endo many mbaka mapenzi. Ikoda neto tonango. Omin Aneto nitig moro na penji ka endi. Sani abiro gi method moro nikech naneno ka ji timronare. Naneno ka ji iluongo ne nitie jok magolo gima iluongo ni parody. Koro kana ng'i piny mar Luo tayudo ka onge ng'ama timo parody. Parody tiende ni kao thum moro tiloko gi message moro but beat to dong machacha. Koro wach ni sani koponi yudo kaka ne mapod atime donge Luo parody akao thumi tagogo parody. Ere kaka feel nitie jomoko mawacho ga ni ng'ane ketho ni wari thum. Koro yine madwa na chaka nem ke chade sani koro adwa na penj artist ge ni ere kaka ginene sama ng'ato tiyo gi thumi inje nade. Kura wachina kao thumi taloso go parody. Okay. Kora kianu to okaneno shida kanyo mana onge gi shida. Yeah. Inya timo tima. Kichi ingeni samoro beat ma kata na tiyo godo inyano ka en beat ma samoro na owuok kata mane e thum ng'ato chien kucho kata mane benga. Tabira tiyo kode koni. Podok rach. An bindi kora nani kuru wer mawero messages ma an godo kanyo makuru pugo. Kanyo ana onge gi shida. Okay. Ma ini nyalo advice tu ni kopone ng'ato tiyo gi thumi no problem. Onge gi shida. So long as ni okokao thumi mutiyo go oloso parody. Oloso mana onge gi shida kanyo. Yakora mogi wan kae nigi Omin Aneto Jawaya. To un kaka jathum ingeni iwacho ni jathum ng'ama wang'e ng'eny. Debed ni family ni oromi koso ingi inyala medo moro ingeni. Okay. Ingeni sama awe family na dala. Gini mabiro manya negi. Gini mabiro mondo mi amany negi. Giyudo kaka gikonyo gi kucho. Amba yudo kaka konyora kama antieni. Kamano. Koro ng'eni kacha kadhi akete mang'eny. Samoro inueng'o. Ok ni malo thin. To kacha kamede gima ariyo adek to koro onge. Abiro wacho ni amara koro pesa no an mana ni koro tik matiyo ni ok konya kare an matiyo samoro gi pesa mayudo ne yo marach. Yes. Ayudi. Koro emomiyo an ng'isi ka chien kacha ni ndalo moko ati taringa dhi abiro dala. Ayudi. To achaka duogo e tich kamano nyiso ni aketo pacha home kuom joga man dala kucho. Okay. Kamano. Ma in gi 100 koso 3 koso 2
Wale lo no Omin Aneto. Okadwa nyiero mang'eny. Anyero matin. To nyiero be nyaka wanyier. Nyiero be nyaka wanyier. Kasi ibedo ng'ama riek. Kiseneno ka ng'ato nyiero to kata kaponi ikwachuori pesa e mbele ji tineno konyiero tineno kaka itimo. Ineno kaka itimo mapiyo. Ng'ama yuda kok yuda be sawa wan waseweyi. Omin Aneto. Ng'ama yuda ng'ama ok yuda be sawa. Wan waseweyi. Omin Aneto. Adwa ni kona joma nena team TikTok, team Facebook, team YouTube. I want these people to support you. Are you on YouTube? No, YouTube ni sewacha. Are you on Facebook and any other social media platform? Ere kuma yonge. Facebook. Intiere. YouTube. Facebook iluonge ne? Facebook tukwa tiyo nying mar Omin Aneto Jawaya. Omin Aneto Jawaya. Omin Aneto Jawaya. Aha. Kasto gine iluongo nango cha? YouTube. Omin Aneto. TikTok. Omin Aneto. Kelwa jo TikTok obwa mose. Kelwa jo TikTok oka. Ndani ya nyumba wanyaka ge jo TikTok benikae wado wingi gimago wachokum Omin Aneto. In fact, if possible, if they make a chance matin gi penjo matin bendo ja technician mane TikTok miye jogo be chance upenje Omin Aneto penje chela dia about kaka en koro wadwa ni apenji Omin Aneto ni penjo mar luoka ende sama inot weri gi koro samiti tudo gi tiyo gi Fred sama koro in hot sama koro in hot jathum mane mamori ma inyalo bet penj miwinji iwach ni thumbe ne nyongi ngene ni jothumbe ngato kran like inyalo bet ni tiyo go Omari tiwinjo thumbe asoro to be nyabedo ni tiyo go asoro tiwinjo thumbe Omari kata inyalo bet ni tiyo koda to thumbe ne miwinji koro in jathum mane mamori mbui kade maybe kako compose kako perform maybe wechini ne something of that kind. Omari koro kanyo to ana tumbe mahero gin ga tumbe mag benga moko min migo e gita machon tumbe ga hero ga bedo ka gine ma awinjo ga gine ma winjo ga to kata ko biro hangala ka na tum manahero ne tum mar tisnya kwa nyuguda no to manahero kabisa bise go copyright ne che tumbe ge wini ge ange goyo amako banjo tiso tumbe go anahero kabisa be mochalo ka koro werno mane makora chako puonjra kata mana copyright kora de ya manye mano achako banjo tindo mina chie nahero kabisa na achako banjo be makoro na puonjra tindo mini gari mano no makoro en ma inyalo wacho ni kata wechni nene mori thumbe ne nemit na mapoko dwaro yude nemit okay bas de koro mogi ne wan kaende gi Omin Aneto Jawaya wasego mbaka dinga makore kadonjo no endo wagoni erokamano ahinya nikech ine momiyo wan kaende aneno ka comments medo donjo kanyo kendo keni ang'iyusi moro mondo asom gigo kaka gidonjo no endo ndani ya nyumba wan gi my only sister Soro the comedian team TikTok iko sawa iko sambamba adwa kaw thuolo ni ende Asoro kele amose jo TikTok matin gine Omin Aneto matin gipenje questions moko matin sama Soro biro nitie nying moro ma bende ne jo pinyo chako oluona ewi Omin Aneto ni nying moro ka irini Obwogo Jawaya Obwogo min rodi Jawaya apa gina par mer kabisa Obwogo Jawaya ne gola nyundo mano chako kana watigo gola nyundo koro Obwogo Jawaya ne ido katinde en kendo chako trend ma kendo nyundo Obwogo Jawaya maloyo koro kata mana Obwogo Jawaya no Obwogo Waya gi mogi aja kana apa ni an Obwogo Jawaya en makoro nyakono waneto di Obwogo Jawaya dango gola nene koro Jawaya koro ne konsana ni mo Omin Aneto kata ka donjo to iwene piano
Koro ne wacho ni bwoko Jawaya. Manyiso ni kibiro ne to gerengo. Yani kata we na mana na adi to ok en mana juogi. Golo juogi. Mana ni bwoko ng'ano rengo. Aya, ne team TikTok tuko hapa na iluongo ne Omin Aneto Jawaya. Ma iluongo ne Omin Aneto. Wuoyi mopong' kabisa kendo lando dho pesa maonge godo. Mane kaka dangi ber malando tionge pesa. Mane gima ne penjora. Omin Aneto ng'ato wacho ni kiki kos ma ok ichoga kanyo toto. By the way, one kai studio logo ne OJ Studio is the host mara. Yes. Koro one kai ndege my only sister. Ilogo ne sort of the comedian. Uma one gi Jawaya mar Freddy Jakadongo. Jawaya mar Freddy Jakadongo. Ema wanoka ende for those people who really like Freddy Jakadongo. Koro mai Jawache. Aneno ka Julius wacho ni Omari boss music wuok Kiranda akawa kasto Rozi wacho ni ya Omari jachamfe kawuono wache kodogo studio wadwari dugo studio cho waywe kaende Oji baba Oje biane no kosedonjo kachacha endo Oje will arrive here in a few minutes Ingoma ni kanyo inyalo penjo Oje penjo Oje sorry inyalo penjo Omin Aneto penjo penje kapoko wuok studio kaende kik ng'ata wacho ni yawa to that me wacho belinda wacho ni proud of you ya mamit nyocha miele mano Oje wacho ni awacho ni to penjo Omin Aneto ne kijana ma iluongo ne Papati be uwinjo wende ne to be de ogombo wer kode dwok penjo Papati winjo Papati winjo kata mane wan Kisumu ne wan kode launching man audio release mar Dongo Swag ne wan kode tumbe ne winjo to wacho ni be inya gombo wer kode nikech sani to iwer igo waya to wer bi wer be inyalo gombo wer kode awer gima ditama onge Omin Aneto wacho ni wer kendo nyalo yie wer gi Papati Omin Aneto wer kendo nyalo wer put some comments Omari baba kikiwe ma ok itaja e wae osiepa sawa ure taji mani luongo ne Steven Barak wadwaro collab mar Papati winjo winjo collab but Papati no segolo collab gi Freddy Jakadongo already do ko chalo gi bakoro gi nene okrach kako segolo achiel no podo nyalo mana chako golo go Omin Aneto amedo mana paro ne joma pok ong'eyo ni Papati no segolo collab gi Freddy Jakadongo ne kacha YouTube mar Papati imanya kanyo Brian Omari akao mama kazia Raf Omari amosu wakao miauru Omari wa kawa an ka ngato ngamado Omari no kawa kaso karabenda neto omiwa kionjo matemba omiwa kionjo mbaka mapenzi jo TikTok ne ongeze jika onja ne gigiwinyi Nia kano wile gilarana samigo mbaka mapenzi kano wili giwini samigo mbaka mapenzi kawini okelo wiye igoyo mbaka mapenzi sama wini okelo wiye igoyo mbaka mapenzi yo yawa weche mapenzi yo yawa weche mapenzi Pindek mele gimo peke mwakia bat kako ridwani wakal kanyo ting'ado gate Omin Aneto kapo kwa tieko soro be angini ang nemos ji kwa tieko bewe be in my sister sister in Christ kapo kwa tieko adwane mondo kori ikon jo penyge ikon fans gi ikon jok maneno wa kon ngata mosebedo ka supporti iwuoyo be gi wasiki matin gima nyalo wacho ne jok piny my fans give med mana miyowa support nikech thum ok anyal go kenda tamiele kenda to be ok anyal go kenda tawinje kenda to thum en gima nigi puonj koro ng'eni sama bende wago thum joma chiko itigi ne message nitie joma chiko itigi ne beat be nitie but gimiwa miya support right mane gima nyalo wacho gi subscribe ne YouTube Omin Aneto gibro nongo Omin Aneto kabisa alright
Aya, one ingi wach murmuro ngadwa na soro go mozi mondo watiek. Asoro imbe wege jogi matin kapok watiek. My own lessons. Okay, ma soro the comedian. Comedian okum comedian. Anoko kata media man kutol. Ma soro the comedian. Musiepo mari kikuweni kono mari bende luoro pap diboro kuomaka mang'ata mangita gidel wan ka gijangoma bende ma wadwa numewa support ya umewa support yedhi ka YouTube mara Zoro ti subscribe yedhi Facebook page ne ti follow yedhi ka TikTok ti follow ti like ti comment yedhi Instagram mari ya watim kaka ber tim kaka ber ne ruo ni bedo buku koro ne wa tim no muono mar tim ang'o mar support na one support modwaro support maduong' minyalo timo wadwa gik moko mang'eny koyo mang'eny to ber wajo to giladhore marach ma jothum kwecho support moko manat matindo tindo one support kende ineno jomoko michowoge thum kane joka chiwoga chiw support mondo jathum ne kaka time hapa ni watieko maber wago erokamano ng'ama no watchwa waromru kendo Saturday manyien kuma chalo kama sama chalo kama same time same place but with different people but date will be different erokamano an makelo ni chenro ne pile ka pile iluonga ni mcomarinash da kongore nigi chake kore kubnere no nase loko nyinga mare mcomarinash no sani luonga no marinash sorry no sabateza koro luonga ne Omari chieno jemone mbele chiene mong'eyo mbele moyoko kata nyalo dendo no mari dhako yie miyo chore alot to bede gi mamet waro muru kendo meduru mona support Super Sato one Super Sato every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Mako, ikuno ng'eyo mako ich